wacho weche mang'eny okiko itwa. Adiera mantie en ni counties gi opogore kendo opogore gi kaka gibedo. Higni 10 mokalo ne waonge kata headquarter ma Migori. Wan wachulo rent offices karibu te. Mano one of the visions ma gavana oneno. Omiyo programs opogore, challenges opogore, pesa be opogore. Mar ariyo, wach mar kokoni. Apani e dala gi ema ne ward ne ema ne gikuongo lawe gavana. Ma igo nyaka gibunde. Gin giwegi ka gipakre ka gigo kod. Omiyo dhawo ma gidwani mondo giwire gavana nogo gibunde. Nogo gibunde. Ne obedo shot uriri liendo. Nogo goyo eni negi attack. Koro winjgi. Koro winjie. Order, Omamba order. Yes, majority the men. No give me the buogi. Order. Beda mos. Yes. Kane nitie liel magane de ilo nango security mane tiyo no bado chon. Kaspar. Dong lwenye wuok mogo bunde ewi yamo ma gavana ringo go gitia gas wuok mo pako ni ogore kosoko gore. In mano kido mane mokelo. Jogi osenyoro gavana gi wach koko manyaka nene. Mapani wangni apani gavana bencha ne iyo wang. Macha ne ich wang kendo aneno kano wacho no dwa dhi awendo kiny mokel koko to bang'e kano bedo mos napani noduo ne onigi donge momiyo kata bura ma wendo noko dhi. Gige gien dhiro ji ema na wacho niya nyako to ber kilara lara. Yes. To style mar lare mar kokoni e style marach. Bedo thuondi. In ka koro ne nyamita mo wacho no odhi e bura e constituency mar Walter ne ni eredo kanyo to wacho nango no kwere ni mariko kikidhi to wacho ni we adhi athawendo. In magamo. Ing'e ni mago gin gik makelo koko. Siasa ni wan kaka wantie ni sani onego bed ni wariwore wakelo dongruok mondo ng'ato ne kitelo nikech bedo thuoni tok nyal gini gima en apano mili negi nikech joma oppose gini matek mana jo uriri are to mana joma nosetiyo gi jatelo cha gin apani kaka ne nyithindgi dhi tugo e compound mar governor cha tinde maonge ma gik ma hinyogi. Mano is true. Now there is something that we need to correct. Majority pokotieko adhi mitulo makano. Yes. Okay. Yeah. Wan kaka oganda wan gi tich achiel mar kelo dongruok e Migori. Kendo kata ng'ato ka ng'ato nigi constituency ne. Kidhi e constituency nyawadu wuogi e MP ma area no go mbaka to kidwa wuok nikech jo propaganda machon manosebedo ka wacho ni governor ni en jakoko koro idwa ni mondo nyisi winjo ko wacho ni jogo tingo bede otemo nyiso ni governor en jakoko ni mondo mano omigi yud kura mago ketho nying mok nyal konyo wacha sera ni mondo ne ni ere kaka idwa konyo jo Migori be en to wacho ni chama en mana vehicle igeno mamba hapa ni tam cha mani donjo gi odia moro cha ni LSG PDP wach chama pod okinge malongo chama nigi manifesto chama nigi dongruok ma nyiso oganda ema miyo kiny ji dwaro bedo chama omiyo ok en na gimi tiyo go ni en mutoka ni constitution wan kaka an majority leader an MCA I represent jopiny majority leader an gi executive function as a responsibility an gi function mar jopiny be as a representative an ja chama nyaka chungi e wach chama motegno to chama ni kae mo mitelo dong nyaka ngi make sure ni miel wasi maber mondo tich otire to ok ni anga bed piny koro nyaka program ang'e pog tije gi nitiyo gi nang ok dangi donjo gi banda chiel mini do wacho ni anase biro adwa oversight ndalo mokam tam mokadho chane gin gi colleague gimoro makiloso ndara to dhi bakuny ndara no dwange ni koko to ket mondo mnade to ko somo gin koro no mage challenges ma wan go but as a kaka wan ang'e ni kom mar governor en kom mar chama ng'amo ket kanyo en gi ticket mar chama dongruok waluo system kineno kaka Kisumo dhi ipani koro kata mana governor an ogogo mbaka kata gi anyang' nyong kapo kibete gimoro ok idonj ni korido wuko ka ni ndo kelo okay yes kwa ana neno ni ka en ja chama to lo system monyalo wacho go mondo embe kel gik moko sani wan gi shida pesa tedong e gine ka wan gi 4 trillion ma bedo budgeted at the national level ere kama gisegore ma giwacho ni wan jo Nyanza e 4 trillion wan wadoro kama someone also budget Equity nyoche ka winjo ka gichako wacho ni jo Central Kenya nyocha kawo pesa mang'eny kade ne gitiyo kure omiyo gimaduong'
oganda wa onego ya wangi oya wangi owe fitina matindo tindo dondruok matindo tindo ong'e winjo ko owacho ni kata ni gavana nigi experience mang'eny mano winjo to koro in higni 2 gi nus idwa neno ang'o manok ineno higni 10 en araka mane jogi obedo higni 3 kana gimoro 1 term at the end of the term egini okete ni bang 5 years kineno ka ng'ato ok ti tinyalo go kura otherwise